Penj laktar kokelni kod Equity Afya. Equity Afya en kar chiwo thieth monywando kuonde ute thieth machiwo thieth mar outpatient kata kama ka osethiedhie jatuo to iweye odok ot ma rang'iny mare ni malo to nengone bende ogonyore mokalo. Moko kuom konyruok mayudore ka Equity Afya en neno laktar, pim mar tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang' kanyakla kod jolony mag thieth e wi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore gi minyalo timne gi bero monyalo dendo ni physician. Laktar mar nyithindo monyalo dendo ni pediatrician, laktar mar nyodo mag joma mine gynecologist, laktar mag tuoche nyarogno urologist, laktar molony e wi tuoche mamako pien del, kogno kod yier dhano manyalo dendo kata ni dermatologist, kod laktar molony e weche chiemo makare ma bende wanyalo luongo ni nutritionist. Magi te yudore e bad Equity Afya mora mora mantiere machiegni kodi. Equity Afya en your caring health partner. Amor mokalo ni Equity Afya bade ma Tivoli oyawna dhoutege odiechieng' ma kawuono kendo akawo thuoloni mondo mi arwak daktari marwa. Obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye, olonye weche mage, kaeto kok waketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. An iluonga ni Dr. Dan Steven Odhiambo, ja Kisumu Kanyakwar ma okeo Kano kona buoy ka. Alony sana e thieth mar lak gi weche lak ma nasomo University of Nairobi. Ero kama nenya weche mag lak ok ochunga kar kende daktari. Yudo ka lak nitiere dhok nitiere kod lep nitiere e dhok kae bende wantiere kod gums kata ring lak. Maseche ma ilonye weche mag lak ing'iyo dhok duto te koso en aena lak kende? Wang'iyo gigo te. Ka wawacho ni lak to wariwo gigo te. Moluongo ni dental. Yes. Ma ka ng'ato biro kod chandruok moro amora onyalo bedo mar chok lak, ring lak, mago duto te bomiye konyruok makende. Gimoro amora mar lak kata harufu mok ber ma kizungu dendo ni halitosis. Halitosis en shida ma waneno kuom jotuo ata 20 kama kuom jotuo mabiro e klinik. Ng'enygi wafwenyo dhok modung kuomgi kata gi report nwa ni gisewinjo ywak ni dhok gidum kata harufu moro marach ae dhok. Kwan atamalo 20 kwanyalo wache gi dhowi gen 20%. Yes. Ma en kwan mamalo mokalo. Yes. Koso ineno ni kwan ni chalo nade? Kwan ni en malo mokalo, but ata malo ni ok ni gite dhok gidum. Nitie jomoko be man gi gima kizungu luongo ni halitophobia. E pachgi giparo ni dhog gidum, lakini dhogi to ok dum adier kwa timo rameny kata fweny kwa wathiedhogi. Koro en gima wanyalo wacho ni percentage nitie ma en psychological, ma dhogi to ok dum adier. Yeah. Kapok wadonje halitosis mabende twak kwa odiechieng' ma kawuono kata dhok magolo tik marach kata ruf marach. Halitophobia ni ento ang'o ma miyo ga ng'ato bedo kod gimoro e pache ni nyalo bedo ni dhoge ok dum maber ahinya? Nyalo bedo ni seche moko ni do ka dhoge ni dum adier chien kocha. To gima ni kelo gino seche moko ne en gima ok oae dhok, nikech ng'eni gimbele ka wadhi fwenyo ni nitie gik moko bende ma ok oae dhok madum moko oae ei dhok kae kuonde moko. Tinyalo yudo ka gino maybe nodhi moyudo thiedhruok molal.